dino komedi roma kama dino kotimre nyiso ni kata mnang kwan mag jong'ad bura 31 gi wiye mabende koro dhi bed kindike doho mopogore opogore dino kochwal kosonan luore gi kaka king'iye kaka chik wache gigo te onego bed ni timore nikech katiba okriet gimiluongo ni judiciary fund mano katiba ma jo Kenya mano kalo Ruto onge gi power moro amora kaka ker mar mede otamore ni judiciary fund koro ok di chiw kata ine makinyi bedo president ok inyal tamori gino mache gima jopiny nosekalo services ma judges momede gi di provide ok gidhi provide ne executive gidhi provide ne Kenyans issue ma billion kelo ne cases budho gimomiyo case budho en nikech judges tin ka judge en ng'at achiel to handle cases 100 per day dhi check kata kawuono milimani ntiere website minyalo check mine cases inyalo yudo ka ntiere judge ma nigi kata gi 100 cases kawuono ok onyal winji kawuono makinyo ndik ni judgment 100 cases to mi judgment maber koro magi gik mano nego bed ni osetim chon ok ni timo gi sani kaka favor magi gik mano onego bed kata ni bedo achiel kuom gik mane bedo discussed to another gimachielo maber adwa chaka kalo ne billion wadwa en ni judiciary en msumeno ong'ado kodhi to ong'ado koduogo to ng'at achiel ma bende oseketho judiciary ka ji neno to no rule Kenya for 24 years to ndalo no nyalo go simu ne judge to kono judge ne ng'ano en ko biro kikimie kata bel so ema na ne ji bedo detained to no ketho ene mano ketho judiciary momiyo ji obiro gi katiba manyien katiba manyien nyaka koro sani makendo wachak wachopo kama judiciary ochako tungni to en owuon musumeno no duogo ng'ade nikech noko bede power motho dongo neno ko kaw lope mano kaw ga githuon to mana through court nikech koro wan gi farm judiciary koro wabed ko ng'eyo ni jok manie telo sani ginyalo intimidate judiciary to gimbe ndalogi dhi gik gidhi wuok e telo judges magi intimidate